Fundi ng'ama nigi chir wacho ni fundi dina dina liel to ogai monindo ni mana piny kanyo en wach moro malit ahinya. Kata kamano wacho ni odiochieng' kodiochieng' mok tin ne ji 2000 limo liend Raila Odinga. Wang'e ni odiochieng' ma kawuono Kalonzo Musyoka kanyakla kod jotelo mopogore opogore mawuok Ukambani biro bedo ka limo liend Raila Amolo Odinga. Rachel machaka nena kodi nikech ma to koro thuru. Odiochieng' kodiochieng' mok tin ne ji 2000 limo liel ma kamano. Kamano jodak ma Bondo ma Mumo loso gocho ni pok gineno gima chal kamano. Thothgi bende pok oyie ni Raila Odinga notho mar adier. Adiera en ni an be nyaka ne nyuola machop kama achopeni. An ang'ega ni ka oseik ng'ato to dhano a ok dhano bi. Koro iyudo ma ka wedeni achiel ariyo moko manodong' ema biro chung' e liel. To mar baba ni to dwa mako dhoga an bende matin mana ahinya ni to kara en ng'ama chal nade mane wawito ma wan ok nwang'eyo. Ang'eyo ndalo duto inyisowa ni you'll only appreciate something kisewite kata ka koro oonge. Taneno ka mar baba ni tapano go ji, ji mang'eny obuok nikech achiel kuom joma obuok en an nikech kadongo bende ninyisowaga ni oh, baba nyalo lokre olele, baba nyalo lokre gima kama, koro baba ok nyal tho. Wan wang'e wadongo kwang'e ni baba ni baba ni ok nyal tho. To kwaneno kama no ik mar baba chalo pilgrimage site ma ji dhi kacha. I think they want to, as leaders, they are, some people are trying to seek legitimacy and also to connect ineno gi legacy mar baba. To jomoko be dhi kacha mondo gi show respect ni adiera we adhi kata kionge ta achop e liendi. Nok ayudo opportunity after the 3 days manowachi mondo abi kacha mondo achung' e liel anyis baba ni ikonyo oganda mar Kenya, waneno development mikelo, waneno lokruok mikelo in governance, waneno gik mathoth maber e Kenya kae nikech in Raila Amolo Odinga. Omiyo dhi mar ji kacha to pod bobedo mang'eny. Nwaneno nyoro ka be jomoko noa Germany mochopo. Nwawinjo ka somo article moro jomoko bende UK bende wacho ni wadwaro biro somo legacy mar jatelo. Ng'ani ne en ng'ama chal nadi ma piny duto ywago and yet ok ne en president. Mae ng'at ma piny duto ywago. Waneno kata ka former president mar Ghana obiro mana bang' liel. Nodhi oneye gi wang'e. Nosiepna ni otho adiera. Omiyo en ranyisi maber ni kaka oganda wawito ng'ama pok ne piny oyie ni en nyalo bet jatendwa to sani eka gineno impact mane baba nigodo kata hera mane baba nigo. Nawinjo kwa wacho weche siasa to ng'ato wacho ni en adiera ni chal ni baba ni ne yombo nikech hera ma ji onyise kata e tho ma ionge mo nikech most often than not politicians kata ji dwaro noneni inen gi ni gintie kodi to ma to ji biro kisetho ma be onge kama idhi neno gie ni Rachel nobiro e liel. Omiyo en ranyisi maber ni oganda norwako wuodwa piny noyie kode emomiyo ji dhi kacha kendo an gi geno mana kaka nosewach mbele kae ni pod ji boywage mang'eny kata higni mabiro ni en adiera ni Raila Amolo Odinga nowewa en gima lit pod waywak to an gi mor ni baba noher kendo kaka muma wacho ni gimobedo bound on earth is bound in heaven gimobedo cast on earth is cast in heaven matiende ni baba kaka ji orwake Kenya kae e piny mangima kata e polo malo an gi geno e chunya kaka nyarawila ni baba ni to poe nochopo kama Nyasaye nitiere nikech hera mane oganda ni godo kuome gi geno mane ji bende ni godo kuome ni baba wa ni nyalo loko ngimawa baba wa ni emomiyo waneno ber mwaneno e piny ka nikech baba kanyo wuoyo tineno ka piny duto lokre kendo ji wacho ni to baba wachi ang'o ang'o momiyo baba oling' baba en ng'ama kowuok oko matis to jopiny osechako wacho kata manyo en mana India for 3 days kapok oyudo thone tiwinjo ka jopiny osechako penjo ni to baba wacho ang'o ang'o momiyo baba oling' kendo thumbe nosechak keti baba ok iduogi ang'o momiyo baba ok duog dala omiyo en ranyisi maber ni jotelo ordinary citizens ji duto dhi kacha mondo gi pay respect and appreciate baba's contribution to our country as development and also to democracy. En gima warwako kendo amor kaka chisakwa ni jodala bende orwako welo gi mor kendo giritogi maber nikech ging'eyo ni magi jomobiro konyogi ywago wuodwa mane wawito. Erokamano ahinya. To bende kata mana kaka Naftali bende nowacho ni odiochieng' kodiochieng' bende mok tin ne maua 300. Wasebedo kata mana kwaneno kaka maua